timo ohala e Kisumo kaendi. Kuom jok mong'eyo nitiere taonde moko Kenya ka moa bang'wa kendo chalo mana gima koro gikalo kata mana Kisumo gima endeleo. Towns machalo kata mana Thika gini mago taonde matindo tiyudo ka gin gi industries mang'eny mana nikech kwe nitiere to Kisumo ka ji oluor kech onge ng'a nyalo gombo ni mondo dhi otimo ohande kama ing'eyo ni samoro amora inyalo bire ohandi no kendo imaye gik moko. An wamna jiwo jowa ni mondo wabed gi kwe makata ka ochuno ni nyang'anyo ka bedi ten ng'anyo ma onego bedni man gi kwe mana kaka iyudo seche moko groups machalo kata ka nurses ogomo, doctors odombo, jopuonj ogomo, iyudo ma ka giwuotho e town to giwera wera, giwuotho e town to giwera wera, gimoro ni gidino wang'ayo onge. Koro ka Nyasaye nyalo konyo wachopo e level ma kata ka ng'anyo nitiere to en ng'anyo moro man gi kwe to nyalo bedo maber kabisa. Tadwa kwayo josiasa ni omed konyowa e yorni kabisa momed wuoyo gi jowa ni lweny kik bedi, ng'anyo bed ma kapo ni nyako chuno nyako bedi to bed moro ma gi kwe ma gir ng'ato okethi. Kendo aparo ni samone ng'ato ma kelo tabu ma chako kata ketho gik moko, ng'ane monego kaw mondo jopiny odil godo mok kata ni polis e jok mang'anyo go. Kuneno ka ng'ato osekelo taer, ng'at mokelo taer ne monego bed ni wuoyo go mondo penj gimomiyo en okelo taer no. Ng'at mokawo kidi mokete ndara enogo penj ni to kidi ni ang'o mi ikete ndara. Kod jok matimo time maundu go eki emonego penj ni to ang'o miyo gitimo mano. To mar ariyo da wacho kendo ni polis bende onego konywa. Seche moko iyudo ka polis biro to gine magimiyo kendo samoro ji kendo bedo violent nikech samoro jomoko wuotho ma bende onge kata mana gima rach magitimo to already isediro tear gas, isediro bunde, to gima jogi otimo marach to onge. Koro mane miyudo ni samoro provoke ji kata ng'ato be iye wang' koro be chako bayo gi kidi kata lweny chakore. Koro an akwayo polis bende ni sirikando ni giteme ni sama gik makama timore ok ochuno ni nyaka dhi gi bunde, ok ochuno ni nyaka goji gi tear gas. Sana sama ji nigi peaceful demonstration mano biro konyo mang'eny kabisa. To en marach ni jo peaceful demonstration biro tamo. Tang'eyo an gadier ni ka jo siasa wa owuoyo gi jowa maber to peaceful demonstration nyalo beda. Erokamano ahinya. Jadolo kane studio ma Kisumu kendo kinde ni deko skala riyo waka wiyo masani kang waduogo wadhi ka kod twak wada penjo kanyo jogo maseyo Azimio kuom